Piny wadhi mbele gi weche manyien. Sirikal oyango ni giseketo kenge makare mag tieko gedo mar apaya ma Njeri oriwo Border Road e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay kapok ochopo dwe mar 2 higa manyien. Chenro mar gero apaya no nochaki gi jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e gweng' ma oriwo kendo en gedo makoro monyo omenda maromo $1 billion. Darekta mochung'ne chenro mag sirikal e apis jatend piny Silvans Osele mano otimo limbe mar chuo wang'e kaka gedo mar apaya dhi nyime okone gimiyo chik wuon orak mondo mi one ni okaso tich maka chopo dwe mar 2 higa manyien to tiek gedo makamano. Project mantiere ni iluongo ni Njeri oriwo Border Road. En a project ma 11 km improvement to bitumen standard. Igoye tamak marateng'. Odhi kao 1.02 billion shillings to wa expect ni obro rumo by giko dwe mar 2 higa manyien. Geche mang'eny bende koro nyalo access this area, which means ni ng'ato ok nyal rito 2 days koka kanta mane biro ga choko gik moko biro. Sani gari mora mora kigolo gimoro tigoyo simu to biro. Koro yot mondo security agencies respond ka jogweng' ochiwo report mora mora nikech yo nitiere na chopo. Kasto chopo ji osiptal ka nitie emergency, chopo e skul. To nok wanyalo yudo gik machal kamagi e gweng'. To ka koro Nyasaye oyie ma wanyalo yudo program machal kamagi, wanyalo gone Nyasaye erokamano. Kendo konyowa wan kaka joma around kaendi, wayudo jowa moko manyalo tiyo e project ni. Kasto kata locals mantiere kaendi, moko bedo maber e ang'owa e yor yudo tijegi. Kaka joma nigi dukni gigegi chopo e wang' sa.